Akeni tarik miamia daka matin ken tarik 10 Januar ka ODM Central Committee nigi bura. Yes. Tok bura no Nyarawila gerino ndiko ni ngumu no yuare. No yuare kusono ko yuare. Gik mwane nogi. No yuare kusono ko yuare. Shida chiel mar ODM en kama. Raila Odinga emane keto unity mar ODM. To nikech koro onge interests ng'eny. Ji yuare. Interest supersede the party. Yes. Interest ng'eny. Ka Gladys Wanga Nyasuna wacho ne nyithigi moko koro ni serikal. Gazette notice manyicho wuok mogik. Jomage mane nitie iye mano mi kar serikal. Je bie kanyo monde kikia kanyo mapiyo. Jaode no mi chairperson mar EPRA. Emomiyo en ok onyal pingo serikal. Enene kabisa ko wacho ni jowa moko ni iye iye ok onyal pingo. Ok manyina duond MP ma gine chemo no ndani. Emomiyo sama in gi nafas mar lead party ka ODM kaka Gladys ni godo to Sifuna ni godo. Ne gi wacho ni gibro wilo setwech achiel. Yes. Ok gibi nyalo lo setwech achiel no kadhi mbele. To mae mabro go party piny. Emomiyo sani party siasa moro nyoko na ni kaber to ODM onego tim elections mondo yier jotelo manyien ok manitiegi. Interest kethogi. Kaja komo onge ODM onge. Elections ema bro tego.